chik mar omenda masani tiyo wacho ni no support introduction of motor vehicle tax e kinde mamoko. Kata kamano wan warito mar mondo mi gidonje apise margi mar mondo mi gichak tich ayanga. Thuolo kapok ong'adwa nyaka Onge Juang bende jatend migawo mochung' ne arita e pacho kae mada arita kwe mano migosi Kipchumba Murkomen bende noloso kotende gimomiyo ni jatend piny Kenya osebedo e opara manyime mano mar yudo loch gimomiyo ni owina e kinde dongruoge mopogore opogore mabende osebedo kotimo. Wawinjana paro makamano. What President Ruto did is not new. You know, it's not new. The challenges that President Ruto faced are not new. In 2005, Kibaki was the most unpopular person. Everybody was saying, uchumi ni ya watu wachache, haijafika chini, it's not nenene. But Kibaki is most celebrated president today. So even the challenges the president went through last year and did what Kibaki did and brought into the government and stabilized the country, I am confident that the future of this country is in safe hands and success is ahead for us, and President Ruto will be re-elected and he will be celebrated like Kibaki in future. That is the most transformative president that ever. The most transformative president manoka luore koda Kipchumba Murkomen jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe pacho kae ka bende wacho ni mosenindo mano jatend piny Kenya mano mar adek Mwai Kibaki wacho kanyo ni he was the most celebrated president and wacho ni jatend piny Kenya nokawo piny kama tek manyaka sani wacho ni ose stabilize the country. Okinda in machak kodi injo kanyo ka Murkomen oloso gi chia kanyo kendo wacho ni kadamna higa mar 2027 jatend piny Kenya biro yudo loch. Aunge lwedo kabisa nikech ing'ene king'iyo president Raker ma jo Kenya luongo nyinge nyaka sani as the best performed president nyen Kibaki. To king'iyo gik mane Kibaki notimo nodino rode mane ikwalogo Kenya iwinjo ma joma nok nyal perform nogolo te gi joma nego siasa too much mathole beno rembe ministry mare cabinet mare kata government mare. King'iyo gik mane Kibaki otimo nokao Raila Amolo Odinga magibedo go machine kanye mochakwa yude gimiloni grand coalition ma Kenya bedo Kenya for all. And the same thing neno William Samoei Ruto timone. Adonizini ya Sharon William Samoei Ruto no inherit government mano nyedhe machal dilapidated. Yes, machal gi mar Kibaki. Ingin mo no serve for 24 years to gima no timo ne Onge pesa ne mananti state house. The same to Kibaki, the same to Raila Amolo William Samoei Ruto. Because Ruto no kao piny ma king'iyo kata inflation mare ne 9.6% to dugo to 3.5. King'iyo kata mana global debts ne 10.96 iwinjo trillion. Sani ng'iyo kaka onyalo no gik moko nwagi kata mana ogi kata wagi cross. Tingene William Samoei Ruto oken a politician mago the politics of populism iwinjo en just siasa making'iyo kata history mare from ministerial mosebede en ng'at ma is known as a transformative leader and I'm very sure ni William Samoei Ruto gi jok mochungo kanyo kicha winjo ka Murkomen wacho ni kata mane re-election mare onge gima nyalo mone jok mochungo kagi ma 2027 motele Kalonzo Musyoka hotele gi Eugene Wamalo kod Wamunyoro mango jok ma ok nyal challenge William Samoei Ruto. William Samoei Ruto moyombo Raila Amolo Odinga kod Uhuru Kenyatta combine jogi ok nyal iwinjo. Two nikech waseng'iyo ni obro bedo celebrated kaka one of the best president ever ma Kenya osebedogo to re-election mare ok nyal bedo stop gi jogi nikech ing'eyo Sharon wang'isi ineno sani Kenya montie sani ne giumino ka a support weche Murkomen mar re-election ma president William Ruto ne kidhi Western Kenya Samu Budikani the moment ma in gi Wycliffe Musalia Mudavadi ti in gi Moses Masika Wetangula to in go Paranya right man iseka Oluya votes iwinjo the moment mingi Raila Amolo Odinga iseka Western and Nyanza province kidhi coastal region ineno ka Ruto tiyo gi Aisha Juma otiyo gi Joe otiyo gi Kingi otiyo gi Mvoria eringa majogo tiyo kanyo kidhi northeastern
kuma nitie problem mar IDs. Nikech ng'eny kata madala kacha cha nitie penjo mane inyalo penji kabisa kapok iyudo IDs. Iyudo ko jogo makote. Onge yo manya jogo te nyalo support go Stephen Kalonzo Musyoka. Kate piny luo kan. Nikech koro wuone joma neno mang'eny sani gin joluo. Ineno Wiper Democratic Movement cha. Sharon. Niluonge ni Orange Democratic Movement. Ne en chama marwa mane Kalonzo Musyoka mayowa. Otiyo gi kijana chiluongo Manzo, David Manzo. Moketo wabedo partyless. Mano jaluo wiye pok owil gi parono. Kech wabedo partyless. Right? Ineno Stephen Kalonzo Musyoka bedo vice president. Wang'eyo gimomiyo nobedo vice president. Ok nikech ne running mate mar Kibaki. But nikech mondo noriwo Kibaki mondo mawa our victory. Pok wiwa wili gigo. Iwinjo? Ineno Stephen Kalonzo Musyoka ne. Nyaka wachak wuotho kodgi. I'm telling you, Sharon, onge olewo magisemiyowa. Ewiro ka jok kikao maji bede kiwacho keji discuss leadership e piny ti Raila Amolo Odinga amba bedo kanyo. Ji ok nyal nyiso Raila. Ji oganda mangiso Raila jogi ok jomo nyalo tiyogo. Kata kano wamanyo AUC. Ineno ka Raila neno ken giri no ken election ma Kenya. Tineno ka jomoko no celebrate. Right? Ni Raila lose. King'iyo kata mana wa munyoro ni. Onge gimo nyalo wacho Raila maber. Mano ayo kaka nawacho keto Raila mtego State House. Koro an kaka jaluo, kendo kaka jakenya, kendo kaka leader of a political party, right? Onge gima nyalo stop re-election of William Samoei Ruto in 2027.